Ok nafas maneno e mutni, nafas maneno e siasa mar Kenya. Ing'e ni oganda ka oganda nigi kitgi gi timbegi. Kendo king'iyo jomasawa, kitgi moseneno ni gin joma pangore chon. Kendo giloso buchegi e yo ma kare kabisa mamiyo gi duoko. Ing'e ni sani jomasawa go bura kendo ni neno ka amidimidi mar buchgi notimo Limuru 3. To motelo ne mano, gisebedo ka giwuoyo gi jogegi e kituo kituo e ngas mopogore opogore. Gigo buch joma tindo, gigo buch joma nie diere, gigo buch joma otegno, gigo buch jodongo. Kaeto giko to wach ma ji oyiere titere galamoro to ji goye sei kaka nyogin Limuru 3 cha. To gima osiepna Willis dwaro bende ber. Mak mana, wan kaka oganda ing'e ni pok wabedo gi bura nikech dwaro presidency en gima agenda maduong' kabisa. Dwaro ni mondo the strategic interest mar oganda.